chalona kakurogesa ni mito Gwengewa ni nying obuna kama mora kata Gwengewa mora ne imi ko timbe mane kata mana jogo mana mokwongo kaka mar Kombewa milise elo cielo lo marigbe pod fuyo mane kaunti ma Kisumu kapo pio sabu kaunti maseme kawuono wakelo ni nono techo mayo ni Kombewa DP tangato mizi odi Kombewa onye Kombewa atojas ni Kombewa bende njori mio yoseme nije lo chako moro ni Kombewa mone nti mwana Kombewa chaka ni lugo chiro ni gara ntien en loka kokecha gi moko matin ka iwacho kane kuru kocha e kanu duge koni kono duge ni lanyadwe mangama no chiwo lo machiro kandi ngono kuru ka Kombewa ni gi chiam loka en kuru ni Kombewa en loka nen kama ema no kwelo kan seto ne mondo kichino kwargi mondo lungi kan ni ilungu no Kombewa mi lungi ni Kombewa nen gra to kan se obera diegra to ka Kombewa no koro iro ta koro koro ara diegra lunge no Kombewa oba lunge no wuodu bere oba kongo mwadi giweri ko wacha kawuono kwawa ichako kwargi milungo no Kombewa e morongo bancho pore kaka jogwen kod johala ko tenore kod nying Kombewa nena adier mar wach kuku mar wach ko tenore kod Kombewa kowuok kuom jagni chakore kabende pache biro ket kod mag jodak johala Kombewa ngat mane mucho kucha biro gi dojo ma jomodak kama ne akoso mo timara school or dimo school you know the point of man timara ni mo kan ki mo dungali ki biro kan yangu don wango do mu dungi jo amulo nyakano nakogo mo ni dar kuja dari biro ka di fagara anga ka ni biro ka magno ni kiro ne mon kidile mo watu ko tin gi moro chako kiro moro na wacho chako ko ne gi ngi do kinyi ya chaki ma do pipuko o yunat mono no yi gi moro ni siage ge mirundo ka leta ko gi seda ko kelo siage loka do ko chacha mani ndod bamba ko koni kono ma ko luong ni kiro Kombewa ni bang poti na info ye ko loka tande ko siage rundo ke iti rundo ni komodo to chake dok go ko ne kama ne gi ne ding ni loka ni kai kal na ya ngwan go chiko pira bi ka tema ni anyo ni do bro ko ni wuyo gi wegi do fe makani chadi wal malati madan Ramogi o hal ne ko wachni ilu na diga te ko ma do chaka ni go yo serikali ma loni buroka lode pimo inamba ko ngi go lo se kwan kala ami ko na ami ni urono idi machine o no tiene men nyaka betin bin no ki makro wa ya mala na de ko ni ko ma wa ki muru
Kombewa. My nying Kombewa. Kata ni kwani kiro ko ge jakno Kombewa. Jono Kombewa ne kwa Ramogi. Njani na umwa lande Mokwongo chon olandre ni chala ba ni Ramogi mag kuo matindo tindo. Bang'e no ni ma doko tayudo kani ne nena pa ma igore mai gweng area ma piny kani ne ji chano malo kata ji chano mwalo kucho ji makamen ke go waru piny to go to kameri kubiru une NSN Arsen love the governor nyang mami ko kito mana kakadong ber nyamana rio kaka governor mara mondara mate cha City masa wale mwana moko Kombewa sono mna welinga. Okwado lagu Kisumu. Rego masine rego ti mana city mate manitie. Ko me ogigi ne onge cho nire lwedo. E Kombewa no manilu yegrani. Mna lwedo Gweng kod johala dongruok mag Kombewa nyakre Ramogi magingo mboni Kombewa kamluongo ni seme Kombewa biro dongore manyitire malo. wayudie industrial area more manya dongruok ma no Kombewa dongruok mo keti kata ni ena factory ma kata factory ma kata mar mawere kata mar machunga mano onge to kukelka dongo misude au do kwa au love governor to keso ni stima onge to nyade kama ida ndara mangade chiro engade chiro bigwe no mondo mitoka mondo usebedo tao los ma ndara no ma de mondo mono lok tini mitoka blo Kamyo kwa Ramogi sote wawinjo kama ni seme kawuono nonro mare kendo kaka nying Kombewa no biro amor nikech koro wan kod lony to magi duto mana medo bedo king'eyo winjo adieri mag gwenge mopogore ma kimedo ket e wang' jowi mar Ramogi. Kidhi mabor warad juma manyien